Machiegni kendo nyaka Ramogi wadhi e kaunti ma Kilifi kama jadolo Paul Mackenzie okwayo doho Mashanzu mondo wit oko kwayo mar piny owacho madwa ni omed geng'ne od ang'enge e thuolo mar ndalo 47. Kane ochwalo ywak mare e nyim jang'ad bura Yusuf Shikanda, okil Wycliffe Makasembo mane oloso elo Mackenzie koni nyaka sani piny owacho pok onyiso ayanga nonro magisetimo kaluwore gi thuolo magisekawo. Paul Mackenzie kaachiel kod lange ne ochopo e doho Mashanzu mar chwalo ng'ur kaluwore gi kwayo mar piny owacho dwaro medo ndalo mar geng'onegi kata bang' tieko ndalo 30 manyocha oriko gi kwayo. Okil mar piny owacho Jami Amina ne okoni nyaka sani nitiere ringre jogo mane odesha ka hola mapok oyangi wegi, kolero ni chenro mar yango gi bang' ka onyinyo kata DNA en mano mabiro kawo ndalo buora. That the files that Mr. Jami and his team should expect to review before they recommend to the DPP appropriate charges, it is 90 criminal files. Your Honor, each case will be having at least 10 counts, which we are to consider. The more you extend the days, the more the police profit. How? The minimum allowance police is given under the disguise of investigating per diem is 2,800. The lowest. You can imagine what the officers, the gazetted officers, are getting. This is business. Olero ni gichano donjo ne Mackenzie kod lange kod ketho mopogore magin kaachiel kod nek mag oganda, iko maiti maonge oboke moyiedhi, loko pach oganda kata radicalization ewi ketho mamoko. En gino mane omworo Mackenzie mabang'e to ne doho chiwo ne thuolo mar loso bang' ting'o bade asasa. Wewe hii koti nisaidie. Mimi ndio ninaumia na ninalia. Nateswa kila wakati. Nikijaribu kuomba hata nifunguliwe jua hata masaa haiwezekani. Mimi niko ndani kwa ndani naumia maumivu, nateseka na baridi na sisikizwi na mtu. Wataka niende nikalilie wapi tena? Okil mare Wycliffe Makasembo to ne odagi momoye pinye wi kwayo makamano kokoni nyaka sani obila pok onyiso nonro malong'o magisetimo gi ndalo duto mosekawo e od ang'enge. What we're being told is just a general blanket application. Give us time to do what? To accomplish what? That Your Honor has not been brought out. Therefore, we feel the prosecution is abusing the court process to have the respondent detained at Matewa without giving any cogent reasons or grounds. Wakili Makasembo, inaonekana mambo kama haya yanatokea kwa sababu labda haendi kuwatembelea wateja wake. Kwa hiyo hawajui wanapitia nini mpaka wafike hapa ndo wamueleze, kisha yeye anaeleza mahakama. Aweze kwenda kuwatembelea na awasilishe malalamishi rasmi. Burano koribiro ng'adi chieng' tarik 10 dwe mar 8 higani. Jadolo Paul Mackenzie koni nyaka sani piny owacho pok opedho neno malong'o matude gi nek mashaka hola ka piny owacho to komachielo koni nonro gi keng'iende kendo gidwaro no med gi ndalo 47 mondo mi gimed geng'one.